kamoro ma ji nyalo ng'iyo ni jatelo machung' en ng'ama chal nade, koso pod wachung' kama party owacho kata kama jatelo moro nyalo siemo ne ji ni mae ng'ama wakawo. Gimomiyo penjo ne nikech ji mang'eny osewacho ni ODM nyalo biro tiyo gi sirikal. Ponono ni mano timore, donge nyalo bago kata Safina party. An kendo gima kapo ni jo ODM ano ni ber negi ni gitiyo gi sirikal kendo gidonji giriwre gi Ruto, mano nyabet morna mogik. Nikech ODM en chama molos ideology mare en social justice. To mane kuma Safina bende ntiere. Mwan ng'amo nyalo piem go ideologically ng'amo wacho ni wapiemre go en mana ODM. To kapo ni ODM owacho social justice ni odhiye mar Kenya Kwanza mar majo piny ni koro mano nyiso ni giwenwa space mar social justice ni. Social justice nyiso ni wang'iyo gimiluongo ni ber mar japiny. Mano gima ODM ong'ere godo. To kapo ni ODM diwe space no ni dhi kocha kor inyo jopiny ni, nyiso ni kara koro Safina bro dong' kende space ni. Wane mabro wuoyo e weche mag konyo ngima mar japiny. Koro campaign bro bet na mayot. Sani ng'e kata timo campaign. To ja ODM moro bende wacho gima wacho nikech ODM ideology mare en social justice. Safina ideology marwa en social justice. Koro wan ideologically aligned but wan chama mopogre. ODM ne od kwarwa, wan wabiro wago dala, od wuonwa wabiro wago dala Safina ka. Wan aligned. To kapo ni giwuok gidhi kocha. Kendo campaign ni nyalo bet nwa mayot malich. Kendo ibiro neno ka jopiny biro go kura kalure gi gima ng'ato wacho, gi gima kako en opime e yo ma dhi miyo japiny teko. Ok promises ma Ruto chiwo. Mano badier, jibo sechiwo kama ging'iyo ng'ama chung' moloyo chama. Gima dwa nyisi ni dhi timre. Ing'e ni Kenya kaendi tarik 18 dwe mar 6 gi tarik 25 dwe mar 6 Kenya nolokre. To Kenya ok bibet kaka ne en ga chon cha. Chakre chieng' tarik 25 dwe mar 6. Chieng' mane rawere owuok karombgi e namba mapok nonega Kenya ka te. Ka rawere matindo ochung' to telo ne jopiny wacho ni kaka sirikal riembo uchumi mar piny ni ok wayiego wadagi. Mano gima ne pok otimre ga e Kenya kae. To kata ng'ama ni nyalo wacho notelo negi e wuodhni, ng'ama notelo negi e ng'anyoni ne onge. Ne giwuok kendgi kendo gideo ni jachama mane, no gideo ni jakabila mane. Wachakuru ng'iyo siasa ni kaluwore gi mosetimore dweche 2 mokadhogi. Kik wadog nwang'iyo piny, wang'iyo siasa mar piny kaka ne chalo ga chon cha. Sani jopiny gin joma oseriekore. Jopiny nigi teknoloji e lwetgi. Jopiny sani kata kiwuondogi ging'eyo gima wuod jakisi moro miluongo ni Kebaso ni timo ni. Ing'e ni Ruto ng'iyo ga pile no dhiga to chungo to launch gimoro ka, onyaka launch ndara moro koni, bang' dweche 3 oduogo launch e kocha, kendo dhi launch e kucha. Sani o launch to kijana cha osechopo kanyo. Ere Tinga ni mani timo higa mokalo, ere ndara. Jo Kenya neno gigi mapiyo piyo. Koro nitie follow ups. Koro nyisi ni jopiny oseriekore. Kik wachauru jopiny gi. Jogi joma riek. To kendo jogi giseneno josiasa gi igni gi te. Bagi setieko ni josiasa kok utang kodgi ging'iyo mana maslahi magi. To wan kaka jo Safina wan wang'iyo maslahi mar japiny. Wan siasa marwa en siasa mar the people's agenda. Wan odwa miyo teko e lwet japiny, ok lwet jasiasa. Mara kochopo ni japiny nindo kech. To rais ok onego chiem chieng'no. Rais onego bed ni ng'ama chiemo ka ji teno sechiemo e piny kae. Rais ok onego wuog ni dhi e osiptal to ng'ato nitie ma nigi tuo mapok one wachne ni dhi nade. Kech magi tije sirikal. Rais ok onego bed ni tiyo ndiko ji tich. Joma ni jotelo ma osebet e siasa gi. Ka nitie rawera matin mane university mosetieko bokalo to onge tich. Iyudo ka university timo boda boda. Rais ok onego bed ni wacho ni odhi tero jo Kenya mondo ti kaka maid Saudi Arabia manga ma graduate to pok oloso negi tich Kenya ka ma graduate onego bed ni timo. Ng'ama onego bed ni dhi Saudi Arabia no, onego bed ni odhi Saudi Arabia ni ok ni ochune. Onego bed ni odhi ni gidwache. Koro kata value mare, premium mare bi malo. Ko ng'e ni jo Kenya gin jotich mabeyo. Koro kata ka odhi tiyo maid Saudi Arabia to pesa michule en pesa mani malo. Nikech yudo gi tek, tij gi to ber. To sani ng'ato wuok Kenya ka dhi tiyo Saudi Arabia ichule 20,000 kaka maid. Yene onge ber kanyo. To mane gima jo Safina wan wakwero kendo wadagi wachno. Okay.